Epa tukenya kormuga juang tielo marangwen ma Tiego jopuonj ma klepe ranginya mara CAF B no chakore ayanga odiochieng' ma kawuono buore Nairobi kalony manyasani kachiel gi ng'eyo ranginya mar tugo kitiyo gi science mano bedo thoro mar wach. Tiegruok mabiro dhi nyime kuom ndalo 5 biro mulo weche mag higa yiero jotugo opira manyasani, jing mar del e kind jotugo, chiemo ma jotugo nego bed ni chamo kachiel gi geng'o hinyruok mag jotugo. Jopuonj mag klepe no yuore tiegruogno oting'o Bernard Mwalala matao klab mar Ulinzi Stars, Polo Gai mar Sofapaka, kocha mar Murang'a Seals Vincent Nyaberi kachiel gi jatugo machon Francis Chinjili. Chike mata adhula pacho kaler ni japuonj adhula mora matao club e tuke mag KPL nyaka bed gi oboke mar CAF B kochakore higa mar 2025. Remember, the A license will be for 1 year. Your coach will be trained for a full year. This is how serious it is. It's a serious curriculum. And the beauty with coaching is that it remains with you for the rest of your life. So we are doing this across the country, and the seriousness we have with this is that these are the people we're going to depend on for many, many years to come.